Rowere e kaunti ma Busia ojiw mondo obed mabor kod tulo mag siasa e kinde ma josiasa osebed ka iseyo kuom tiyo kod nyithindo mondo gitim timbe njore e kinde mag rombe mag siasa. Koloso e kaunti ma Busia, jalup komishona ma Turbo Charles Cheset okwayo rowere mondo kik giyie ti kodgi e nyayo tulo kod josiasa ka bende gikwayo josiasa mondo oland siasa mag dongruok kod kwe ma ok giriwo rowere timbe ma ok ni kare. Gikoni josiasa tiyo kod rowere e chopo dwachgi giwegi kar mondo mi ginyis jopiny ajenda makare mag dongruok ma gin go. Nafikiria Wacha tuketi pamoja, wacha tuweze kusemezana, tukue na sasa agenda. Jamani, watu wangu wa Teso North, hii maneno ya vijana kuanza kupigana ile bila formula, unakuta viongozi wa Cheseto wanataka kupiga viongozi wa Ipara, unakata viongozi wa Ipara wanataka kupiga watu ya Eseme, na nyinyi hamjui. Mimi ikifika jioni, mimi mheshimiwa Eseme atanipigia simu aniambie, Cheseto, watu yangu si leo wamelima wewe, mimi naambia yeye, lakini kesho pia watafanya nini? Watakulima. So mimi nataka niombe wakaaji wa hapa, kila ile mrengo wewe unaunga, nyamazia, iwe ni siri yako, hapana leta vita kwa ajili. Ukipigwa mimi aseme nalala kwangu, wewe ndio unapigwa tu bure. Hatutaki kuchochea, tuheshimu kila mmoja, wacha mtu auze sera zake. Ile gunism ambayo iko area hii, hebu muache hiyo mambo ya gunism, haiwezi kusaidia. Muunge kiongozi ambaye ni bora. Jatend siasa e kaunti ma